Tieno kenda mor mokalo ni wendo na kendo daktari wasechopo studio ka bende chendo ni biro ni achiel kachiel kowuok e boma maduong' ma Kisumu. Daktari machiegni e chendo mar penj laktar odiechieng' ma kawuono. Ibo nyiso ni nyingi ng'a, in wuod kanye, ilonya e weche mage, aito wadonje twak achiel kachiel. Erokamano Ruth. An nyinga en Dr. Oma Mondai. Ana jasakwa, Siaya County. To alonye thieth mar yeng'o kata miluongo ni general surgery e boma ma Kisumu ka. Erokamano. Ma in korka yeng'o ka ema ni neno ni ber kodi mondo mi ilonyie kendo ikawie tiegruok makende. Mane gweth ma Nyasaye omiya. Erokamano ahinya. Iwacho ni yeng'o ok en gima mit ahinya. Ang'o miyo ni ero mano daktari? Mane pod atin na yang'o gwal gi gik moko matindo tindo, koro aparo ni mano kuma Nyasaye noketa pacha mondo bedi. Ni yang'o gwal kimanyang'o kata kamano onge wach. Odiechieng' ma kawuono adwa ni wagoye mbaka kotenore kod kansa mar chuny. To kapok wadonje kansa mar chuny, adwa ni mondo mimulnwa mana matin nono ni chuny en fuon mane e del kaa. Tije chutho en ang'o, ka bende ok orite maber, chandruoge mage monyalo bedo godo kaeto wadonje twak. Erokamano Ruth. Chuny en gima luongo ni organ kata en kanyo ma e dend dhano ma